Erokamano nyakwara Mogi kuom kete Ramogi TV en thuolo ma wan bende waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago magin kaachiel gi weche mawuok e doho mar JKIA e kind weche mamoko. Magi to gi mamoko wakuongo winjane thund weche. Doho ma JKIA oweyo thuolo kod rambun ma siling gana 300 ka Philip Aroko mitudo gi nek mar jaod bura Ong'ondo Were. From a community. We have social events. How many people have you seen going for social events? Where the social events are bipartisan. A homecoming is bipartisan. Senator Mogwel Gloria Oruoba oyudo fuong'ruok machuok bang' doho mamalo golo chik mar chungo chenro mar winjo bura mane kume kuom dhi ataro gi chike mag UDA. Governor Marwa kod all elected leaders from Siaya County mondo giwe lwenye magi siko ka gigo pileni. Lwenye ni osemono gik moko maber timre and mae ni affect nyaka uchumi ma Siaya. Jotelo ma Siaya onyis mondo witoko pogruok manie kindgi kendo giket maino e dongo kaunti no. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Achich mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Aroko Philip noduoki e doho kawuono ka apisi ma jamin buche nokwayo ndalo 7 kendo mar medo dinone mondo mi gidhi nyime gi nonro. Aroko kara kamano nokwayo doho ni mondo miye mana ndalo 2 kende po nono ni imedo dinne. E ng'eto mare jaod bura Irene Gichoba ne ochiwo ni Aroko mondo we thuolo gomenda ching maromo siling gana 300. Kara kamano Aroko mi chik machiwo bok mage mag wuoth ne doho kendo ok oyiene dhi e limbe e kaunti ma Homa Bay. Aroko bende ok oyiene loso ganyuola mar jaod bura ma Kasipul mosenindo Ong'ondo Were. The lawyer for the family before I left here last time confirmed that I carried myself with dignity, that I will still want to proceed with, Your Honor. They've asked for 7 days, Your Honor. I'm still willing to cede it even to 2 days or 1 day, Your Honor, then I get billed. I will take the respondent's word that he will not interfere with any witnesses because he appears well to understand what the consequence of that is. The respondent appears to me to understand what he needs to do, the right thing that he needs to do, so as not to complicate his life in this whole exercise. I will allow the applicant to continue with their investigations so far as the respondent before court is concerned. However, the same will continue when he is not in custody unless he is unable to meet the following conditions. The respondent not to travel to Homa Bay County, being the home county of the deceased and his home county during the pendency of this matter. The respondent not to contact any of the suspects or respondents who have so far been arraigned in court during the pendency of this matter. So far we have 12, including you, so the 11 remaining, don't contact any of them. Senator Mogwel Edun bura mar UDA Gloria Oruoba oyudo fuong'ruok machuok bang' doho ma malo golo chik mar chungo chenro mar winjo bura mane kume kuom dhi ataro gi chike mag UDA. Koloso gi jofwamb weche oko mar log tich mar duond bura mar UDA bore Nairobi, Oruoba noyango wachno kolero ni nodhi e doho mar chungo chenro moro amora mar kawo ne ondamo mar chik kod UDA e wi okang' mare mar yore nyasi mar rwako pacho jatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i e kaunti ma Nyamira e chak dweni. Oruoba wacho ni nodhi e nyasi makamano kaka jatelo mawuok e oganda dhod Abagusi ma ok kaka jasiasa masiro lwedo dwaro mar Matiang'i mar laro tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Oruoba bende seyo wasike kuom tiyo gi duond bura mar UDA e temo nego tache mar siasa. Bura mar UDA ne dwa kawo okang' mager ne Oruoba kano ochakore okinyi ma kawuono e log tich mar duond burano. So the court has stopped the proceedings because we have now been sent to court. Because everyone must get fair hearing. And by the way, for all the legislators, members of parliament, senators, even the members of county assembly, if you look at what is happening, it means that now you will be afraid to raise an issue at the floor of the house because some wrong people here and there might come and use party machinery to silence you. And we must work independently. I am nominated, I am loyal, and on the issue of Dr. Fred Matiang'i, I come from a community. We have social events.
How many people have you seen going for social events? Where the social events are bipartisan. A homecoming is bipartisan. Dr. Fred Matiang'i is my relative as we speak. So those who are coming for me, are you saying now because I am in UDA, my party leader is William Ruto, I am not allowed to see I have many relatives who are not even part of UDA. She went to the High Court yesterday and the High Court issued orders stopping the UDA party from proceeding. But even when we came with the orders before the committee, they did not want to receive the orders. They did not want to receive the orders, which has actually forced us to even storm out of that meeting. We are not going to engage in such a proceeding, which is against the law. Chenro mar Rapaya Marironi Maimahiu olandi ni biro chakore dwe mar 7 higani mar jowuoth makare mag ji kod mwandu e gwenge mag Imbo mar Kenya. Piny owacho ni giseyudo omenda kokalo e tudruok gi ji giwegi e Rapayano. Jalup jatend piny Kithure Kindiki kamano bende owacho ni midusa mag migawo mar apaya kod wuoth osechako nono bende apaya ma Arimi Cheponde ahinya to lalo ma Amko mondo mi oneni olose e yo makare kendo ti kodgi. Koloso e kinde mano riwore kod wede ji 6 mawuok e anyuola achiel mano wito ngimagi e masira mar apaya olalo no juma mokalo. Tutaanza ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit. Iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi, ili tupunguze ajali, kwa sababu kuna hata huko chini Nakuru sehemu ya Kinungi pale hapo Naivasha watu wengi wamepoteza maisha. Vile vile Gilgil na hiyo Salga. Hiyo barabara tumepata namna ya kuijenga na wizara ya barabara imeamrishwa na rais ifikapo Julai contractor awe ground ameanza hiyo kazi. And I believe that is going to be one of the signature projects of President Ruto for the economy of Nakuru County, the economy of Rift Valley, the economy of Western Kenya, the economy of Nyanza. Barabara hii ya Elbagon kwenda Njoro iko na mahali hapo kunaitwa Amko. Juma lijalo engineers wetu kutoka serikali kuu Nairobi wataenda hapo Amko watufanyie assessment, waanze kuchora designs ili turekebishe hiyo mahali. Jatend migawo mar thieth Aden Duale owacho ni owinjo kas chuogo chike matayo chiwo fuondi mag del ne weche mag thieth e pacho ka. Koloso e kar tiegruok mar puonj mar Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital, Duale nowacho ni nyaka luw chike matayo chenro makamago kokalo e chike matayo laktache kod jomamoko. Omedo ni migawo nono chike mantiere maneno ni owach golo kata chiwo fuondi mag del ok otigodo e yor ohala ka bende mondo mi otaye mana gi kuonde thieth mopuodhi kende. Director Nursing to come and call out the nurses. Beyond this clinical feat, I wish to underscore the urgent need to establish a robust regulatory framework for organ donation and transplantation in Kenya. Access to transplant service increases. We must ensure that every procedure adheres to the highest standard of ethics, transparency, and safety of both our patients and our donors. The ministry is actively reviewing the existing laws and policies to ensure that system is protected from abuse and that organ donation and transplantation are carried out in a just and accountable manner. Nok mateko stima rocho chenro mag somo e kuonde tiegruok mag tije lwedo mayudore sub county mag Emene County ma Siaya.
Achiel kuomgi en ka tiegruok ma Arude mayudore Yala miwacho ni bedo ni onge teko mar sitima bende osenyayo rochruok mar arita. Jodak ma kono wacho ni en ka tiegruokno adhi ka gima podho ni mar jopuonjre osedar kanyo kadhi manyo kuonde mamoko mag tiegruok kaluwore ni ok ginyal timo tiegruok ahinya to mag practicals nikech onge mar sitima. E romo ma jopiny mawuok e alworano giwacho ni midhiero ma kamano bende omako ka tiegruok ma Nyandhodho mayudore Game Central. Bende giseyo jotelo ma giwacho ni oseling kod wachno kendo miyogi milionde mag omenda mane oketi e kuonde tiegruokgo dhi nono. Training center, students cannot do their practicals, neither can they sit exams because of electricity. This also affects Nyandhodho Vocational Training Center, no electricity. Mheshimiwa Elisha Odhiambo, we are calling upon you. We remember so well you spoke of 3 days. You promised this community 3 days and they would get electricity. As a community, we've done our best. We've tried following up. We've knocked the doors that we're supposed to knock. And as per now, we are following the last mile project. All we are requesting is from you, Mheshimiwa, together with other leaders, our area MCA, the national government led by our Assistant Chief, Madam Beatrice, and all stakeholders that are there. Please help us follow this thing about electricity so that the students in Arude Polytechnic can enjoy what they're supposed to enjoy. Jodak ma kaunti ma Siaya koro jiwo josiasa mondo oket thenge pogruok mekgi kendo giket pachgi e dongruok kod tich. Giwago pogruok mantiere kind Gavana James Orengo kod josiasa mamoko e kauntino ka giwacho ni mano duoko piny dongruok ma kaunti. Bende gimedo ni jotelo moyier nyaka koro neno tiyo kanyakla mar neno ni gichopo dwach jopiny e chwalo chenro mag dongruok. Bende ne gijiwo jotelo mondo mi okwa chenro mar dongruok koa kuom sirikal mamalo ka giketo tenge pogruok mag siasa. Gavana marwa kod all elected leaders from Siaya County mondo giwe lwenye magi siko ka gigo pileni. Lwenye ni osemono gik moko maber timre and mae ni affect nyaka uchumi ma Siaya. Sani kidhi Siaya ino ka supermarket selling thi hardware onge gima dhi mbele kono kidhi nyaki bank oling. Uchumi ma Siaya tegemea pesa ma Siaya County every month. Sani dwe chariyo wan ka contractors poko nongo pesa mekwa poko chulwa gimono neno en mana ji kod dich kagore ka ji go lweny. And MPs mekwa bende tije mane gine gibidi giti ne jopiny bende kigiti. Koro Siaya ka ni en mana lweny. Koro wakwayo mondo lweny ma Siaya ni orum. Pile wang'eyo ni ka ruodhi ariyo gore lume maduono to lumbno e akina mama. Omiyo kihero akina mama dhi mondo ikel negi dongruok. Kowe mano takwayo church leaders magwa ni ka une liel muneno ka koko dhi beti control mondo koko no kik bed kar kanyo. Samung'enu goru kani to yudhe wa mutiyogo to samutiyo gi yudhe wage ngimagi ema kethre ke samuoro negi mano mondo gigo lwenygi samro gigo lweny nyaka magi kia lwenje mohingogi lwenje mugo gi mago lwenje moko nego beni our youth bedo involved here. Koro wakwayo mondo uket kwe ubed piny ulos weche ukuwin mondo uti kanyakla. Jotend duond bura ma Jubilee bade ma Mombasa kwayo jotelo manie sirikal mondo miluo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ponono ni gidwa nyayo kwe e kind jopiny. Kotelnegi kod jatendgi Richard Bakare giwacho ni jatend piny owacho machon ni kod ratiro mar golo pache kaka jokenya mamoko. Bende gidwaro mondo mibuche mapingo sirikal mondo rit riwruok mar kijokenya ka giseyo manen jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ewi nyiso Fred Matiang'i ni mondo los duond buche owuon. Asipewe matusi, aheshimiwe kama vile wale wote ambao wamemaliza tamu yao wanaheshimiwa. Na sisi kama member wa Jubilee Mombasa County tunakana wale wote ambao wanatukana mheshimiwa Wigai Kenyatta. Tuko chini yake na tunamuunga mkono. Yeye ni mwana Kenya, hata kama ameritaya ana haki za kikatiba kuzungumzia masuala ya nchi.
Kwa hivyo anapoongea, sioni haja kwa nini waweze kumshambulia na kutumia lugha chafu kwa party leader wetu. Hili jambo limetuudi sana kama viongozi wa Mombasa, na siku ya leo tunataka kutoa onyo ya kwamba kama wanataka pia waheshimu kwanza viongozi wetu wa chama. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aheshimu wale viongozi amewapata katika opposition, isinje ikawa naye ametumwa kutugawanya katika opposition. Huyu jamaa hapate kura tukifikiria kwamba ni mmoja wetu. Kwa hivyo kama ni mmoja wetu, aunge mkono wale wengine bila kunja na matakwa nataka hivi ama hivi. Duond bura mar ODM e kaunti ma Kwale kokalo kuom yierruok oyiero manen jaod bura ma Matuga Hassan Mwanyoya bedo jakom mar ODM e kaunti no kuom thuolo machielo. Jokanyo nowacho ni gibedo gi winjruok mar geng'o gwandruok moro amora madipo kobedo e yiero ma kor gwenge. Manen jaod bura ma kaunti no Zuleha Juma Hassan ma bende ne laro thuolo mar bedo jakom olero noyie gi duoko makamano kolero ni gibiro tiyo kanyakla mar tego duond burano kaka yo mar neno ni giyudo okombe mathoth e yiero maduong' wa higa 2027. Mtu mmoja hawezi kujenga chama, na ikiwa imekubalika kwamba wenzetu wako tayari kuungana na sisi, basi mimi nasema ni sawasawa, na tumeungana, na baadhi ya majina ya watu yametolewa hapa kama mlivyoona, na tutaendelea kushirikiana, mimi na vice ambaye nitakuwa nimepawa, mimi na komiti yote ambayo tutakuwa tumepawa, mimi na watu wa Kwale, ili tuhakikishe ya kwamba ODM imechukua vitu vyote hapa Kwale. Team fresh ya Kwale County na Team Mwanyoa ambayo tumekuwa tukilumbana kisiasa katika viti vya grassroots vya ODM, tumekuja kwa consensus, tumekubali kuganyana viti, na kuna baadhi ya majina ambayo ya viongozi ambao tumekubali tukienda mbele kabisa, na tumeamua kufanya consensus kutoka polling station mpaka county level, na chama tutaweza kuwaeleza vile tulivyokubaliana zaidi. Jatend migao mar pi Eric Muga okwayo jogo duto manie sekta mar pi mondo bed katudore gi migepe mag pi e counties kaka yo mar bedo gi parachiel mar biro dongo sekta no e counties ma kamago. Nolero ni sirikal oseketo thenge omenda maromo siling bilion 12 e sekta mar pi yo nyandwat ma ugwe matieko nok mar pi alworano kokalo kuom kunyo pi e bwo lowo. Kano ochako ayanga chenro mar neno ni pi oyudore yo nyandwat ma ugwe, jatend migaono nokwayo jotelo kod riwruoge motudore gi weche mag pi ni mondo ti kaluwore gi chike kaka yo mar neno ni gwandruok mosebedo e kinde mokalo orumo chutho. Public participation and validation of the plan is a must. Did we walk those steps? Were the county governments invited and involved? How come then? A vital resource for the people of the northeastern Kenya, because these are the needy counties, 6 of them, where water is more critical than ever, we are still having friction between the agency and the county government. There is an audit report that came recently from the National Audit Office looking at the water infrastructure in the region. And the verdict is that we have invested in small water pans that end up not being sustainable because they fill with silt very quickly. So I think as we roll out this strategic plan that we have today, I want to urge the agency, I want to urge the stakeholders, I want to urge the counties here that we need now to relook at that aspect so that we can invest in more sustainable projects. Nyakaramogi en thuolo mar kawo yueyo mokwongo e chenro mar migago. Asingo ni pod wan gi mathoth, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Fresh savings on
on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Woktich ka woktich wakelo ni duond ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati chadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Machiegni kendo koth maduong' moseyudo kachwe e tong' ma kaunti ma Turkana okelo masira mar pi oula e skunde kod mier maromo 40 e gweng' ma Lopiding, Lokichogio e kaunti ma Turkana. Ji malo 100 odong' ka onge kar jot bang' koth chwego oula kuom seche 5. Oulano bende oketho gige puonjruok mag jopuonjre e sikund primar ma St. Matthew Mogilo. Riwruok mar Red Cross kod riwruoge mamoko mag kony mapoya koro idwa ni mondo donjre e wachno eka ji ma bende okwa mondo dari e gwengego mamalo kadhi e gwenge mamalo mondo mi oduok oula piny. Ilianza kitu kama saa 6 usiku kunyesha mpaka saa 2. Hiyo ni mimi nimeharibu hata block. Nimeharibu kabisa. Hata shamba, hata nini, karibu hata ng'ombe. Mafuriko imesababisha hasara mingi, chakula, mbuzi, makuku. Wale walikuwa na biashara yao kidogo ndogo ambao walikuwa na nini yake. Paka saa hii ndio hii inatambaa, ndio iko chini. Sasa hiyo kitu, hiyo mvua ametuharibia mali mingi sana, kwa sababu mvua ilikuja
rapidly, hatukujua kwamba mvua hata itanyesha. Naomba hivi kama watu wa national government ama county government wakuja renovation hiyo ni kwa sababu inaumiza watu. Serikali e Woodhull maloso apeini pachoka Kenya Urban Roads Authority kura omipuochgi pak kuom chako chenro mar keto wang' dede gi pi maliet mar luoke bath rangach mar osiptal maduong' ma Kenyatta makonyo jogo matiyo gi kar thiethno tayo kawuok kuonde maboyo. Joma nigi ng'ol omedo kwayo duol makamano mondo med keto chenro machal gi mago e apeini madongo ma pachoka kod kuonde mopogore opogore mar konyo jowuoth. Rowere manoyudo dukni mag uso e odno opoyo okang' makamano magiwacho ni jiwo tiyo tije mag rowere. Kwayo mogol kod joma tayo chenro makamano en ni mondo mi okete rang'iny mamalo mar ler mondo mi kik joma ong'ol ogam tuoche. Ni public toilet ziko located Kenyatta KMTC kwa entrance ya KMTC, and tuna offer services za kuna shower, kuna washrooms, ziko very flexible kwa hadi watu disabled, na pia cleanliness no the most important thing juu iko place kuna businesses na stage to accommodate kila mtu mwenye anakuja. Hicho imetusaidia sana, sababu zamani mtu alikuwa anataka kusaidia naenda kwa kichaka ama unaenda Nairobi City Mortuary pale kuna jo, kuna ingine hapo Kenyatta City Mortuary ama ingine unaenda Nairobi area unaenda kutusaidia, lakini saa hii mtu kitaka kwenda acha kuna choo hapo safi. Mimi ni patient hapa Kenyatta, ugonjwa unaitwa hemophilia. Tunakuanga na shida ya mfupa, so ukipata kama kwenda choo kuinama ni shida, so lazima ulin kwa ukuta ndio ufanye nini uweze kujishikilia. Lakini tangu tujengewe choo hapa Nakura tumesaidika sana, na ningeomba hata mahali pengine palikuwa tu pako kama hivi, bado iendelee kupanua tu hii nafasi, kwa sababu nimeona vijana wengi watakuja kusaidika na hii mradi. En fuong'ruok ne jodak ma kaunti ma Taita Taveta bang' sirikal mamalo kokalo kuom duol mochung' ne le mag bunge golo omenda maromo $45 ma chulo jogo manomonji kod lego. Jatend migawo mar limbe kod le pachoka Rebecca Miano ne owacho ni familia maromo 22 mag jogo manomonji gi lego koro gikone to biro yudo chudo magi. Familia mag joma nowito ngimagi kaluwore gi monj mag le ne oyudo chudo mar omenda maromo $2 million, ka jogo manoyudo hinyruok to oyudo omenda maromo $400,000. Sama magi timore, duol mochung' ne rito lego KWS koro keto chike mabiro rito le kaka liech mondo mi odwok piny masichego kowuok Mwatate nyaka Kisagao. Apata fedha kupitia njia mbalimbali, hata wasaidizi, hata wale wako private sector, kwa sababu tunajua fedha za serikali ziko na maneno mingi, haijatosha. Kuna ya elimu, kuna ya afya, agriculture, na saa zingine ya fidia haitoshi, lakini kuwaeleza ya kwamba wakati huu tunatoka kwenda kwa wale wanaelewa hii maneno ya wanyama, na nimefurahi tumepiga hatua muhimu, na tunajua kwa miaka michache ijayo tutakuwa tumemaliza ile deni iko, na hata wale hawatalipwa leo tunajua tutafanya bidii ndio walipwe. Migawo mar somo yango chenro manyien mar yango jopuonjre kuonde tiegruok midendo ni Kenya Education Information System KEMIS makoro dhi kawo lai mosebed kitiyo godo mar NEMIS. Kaluwore gi jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok, ndikruok mar jopuonjre manyien biro chakore tarik 15 dwe mar 7 kaka Simpros Okinda leronwa.
En romo manokelo kanyakla jokanyo mopogore sekta mar somo, ma somo pare wi chenro manyien mar yango jopuonjre midendo ni the Kenya Education Information System kata KEMIS. Kaluwore kod jagoro mongirore mar somo Julius Bitok, paro mar loko chenro mar yango jopuonjre en achiel kuom paro manochiw kod aput manochuogi kod jatend piny e weche mag somo, kendo biro keto chenro mag somo e yo ma uyanga kendo mayot. Government is upgrading NEMIS, the National Education Management Information System, to Kenya Educational Management Information System. The current system NEMIS is 3.0. The new system KEMIS is 4.0. And we are really very excited to ensure that we are going to create portals for everybody, including the parents, including the partners, including the county directors of education, including everybody. Jakom mar komiti od bura wi somo Julius Meli mabende nochopo romono oyango ni KEMIS ema dhi chiwo duoko ne chiedh nade duto mathoth ma osebedo e sekta mar somo. The universities, as we talk now, need money. Who are these students at the university? What's the cost of their programs? Why are we having problems, for example, on the number of students across the board? The solution is going to be KEMIS. How many teachers do we want in this country? And what is the teacher-student ratio? What are we going to do with the issue of how many laboratories do we need? What is the ratio of all this information in terms of effectiveness on teacher-student ratio and the learning outcomes? Kochakore tarik 15 dwe mar abiriyo, chenro mandiko jopuonjre manyien biro chakore, motelo ne yango chenro no ma ibiro tim dwe mar 9 koseteme kendo puodhe. Our plan is that by 1st of July 2025, we shall have KEMIS in place. However, NEMIS will continue on transitional basis for the next 1 year because we are going to run both systems for one year. So, but I'm happy to say that by 15th of July, we shall start enrolling learners afresh into KEMIS. Achiel kuom achiedh nade ma jopuonjre inyo bedo go e ndikruok e bwo chenro masani NEMIS en obok mag nyuol gima Bitok lero ni migawo no koro oserieyo e bwo KEMIS. We have agreed that they are going to supply all the learners with a unique personal identifier called Maisha number. All learners will get that number, and that will be the primary number that is needed to join KEMIS. So, and they have assured us that it will be generated digitally, the number, the 9-digit number. And they have been doing it, but we now want to roll it all over the country. Bitoko jiwo ni chenro ni okoketne budget kalora ni biro time e kin migepe mag serikal. It is going to be a government-to-government arrangement. We are working very closely with the CONSA, who are our technology providers on this particular project, and we are going to work with them the journey and ensure that they provide a solution. Our primary data center for KEMIS will be CONSA Technopolis, which already has a very big data center. Chenro manyien ni mar KEMIS kao kar chenro masani mar NEMIS manochake higa mar 2017 kigeno ni KEMIS biro dino fuok duto mosebedo e bwo NEMIS. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny Kenya pod dhi yudo pek e chiwo chanjo mag nyithindo kuom thuolo mar dwe achiel mabiro. Mari en kaluwore gi singo mar piny owacho ma choro donjo mag chanjo go eko e pacho ka nyaka dwe manyien. Jatend migawo mar thieth Aden Duale mane loso e nyim komiti mar od bura okonincha gi bandho maromo Sh930 mawuok kuom migawo mar omenda ka koro gigeno mar yudo yedhe chanjo dwe manyien. Kuom mahao dwe achiel koro chanjo mag nyithindo osebedo ka onge pacho ka. Jatend migawo mar thieth Aden Duale e nyim komiti mar od bura obedo kod odiochieng' matek e duoko penjo gima omiyo nyithindo chandore pacho ka nikech chanjo. Including yesterday, one of the honorable members had gone into three different hospitals and could not find a vaccine in those 3 hospitals. What seems to be happening? And I've not heard the PS talk to that. I've not heard the CS speak to the shortage of vaccines in the country. And it's critical. Duale oyie ni chanjo onge, kendo lero chandruok magisebedo go e yudo maromo Sh930 mar chanjo kowuok e migawo mar omenda. The co-financing requires payment from government, and we requested for allocation. Why we have a small shortage for about 2 weeks, and I agree with the member, particularly on BCG and polio in some few counties, is because about the 930 million we wanted from the National Treasury, the Exchequer delayed. Kuom thuolo mar dwe achiel mabiro, kata kamano chalo ka gima nyithindo pod dhi bedo maonge chanjo
kaluwore kod singo mar Duale mar kelo chanjo godu manyien. UNICEF has confirmed to me in writing yesterday that the first batch will arrive by between the 10th and the 15th of June. So just because of our own late exchequer release. And this will be available, and I will ask even, it was only 1 billion, and we have already sent the money to UNICEF, and they have agreed, they have given us the timeline. Nok mar chanjo maneno sani, jokanyo e sekta mar thieth ne oselieko dwe mar 2. Bende Duale osingo medo budget ne duol makeyo yedhe e pacho ka KEMSA mondo mi gimed pok ne agulu mar yath ma ichwalo ne ute thieth. Rameny sani ni e budget ma owinjo som mondo ne rem ma pod nitie, ahinya to e sekta mar thieth, machendo mathoth ma isiro kod pinje ma oko koro chung. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok jondik ji e tije pacho ka FKE dwani piny owacho e bwo migawo mar omenda mondo ketie tim kwayo manche gi chwalo maduoko piny osuru michoko kuom jotich mar bero uchumi ma pacho ka. Mairien bang' nonro manche ne gitimo yango ni mohewo ji 5,000 ne owito thuolo mag tije higa mokalo bang' kambe mathoth loro tijegi kaluwore gi pek mar osuru ma piny owacho oredhonegi. Joja oko nigi ler mathoth. En romo mane okelo kanyakla jokanyono manie riwruog jogo mandiko jotich kadhodh nam chumbi mar twak ewi okange magisegoyo kod ng'ikruoge mantiere. Jata tije e riwruogno Jacqueline Mugo ne oyango ni lwasi mar ohala pok obedo makare chakre higa mokalo kaluwore gi wach osuru makore lach ma piny owacho choko kuom jotich kaachiel kod weg kambe mondikogi. 2024 posed significant challenges for businesses, including low demand, liquidity constraints, rising costs of doing business, a challenging tax regime, frequent legislative changes, a shrinking market, and loss of competitiveness for many enterprises. These challenges strained employers, reduced productivity, and hindered job creation. They also led to many cases of redundancies, the closure of many enterprises. En gino magikoni ne omiyo gigolo kwayo ne piny owacho mondo mi oketie okange mowinjore mar duoko chien kiwango mar ushuru magichoko mar keto lwasi maber mar ohala e pacho ka. So we looked at the housing levy, which has been quite significant at 1.5% on the total earnings, and proposed that that could be reduced to 0.5%. because we know that a good amount of money has been raised already to cover the housing aspirations of the government. We looked at SHA, where employees are contributing 2.7%, but the implementation of SHA has faced a lot of challenges. This is in the public domain, and requested that those issues be addressed. Gidwani piny owacho res moko kuom kambe mane opodho kaluwore gi pek mar osuru, gino mane omiyo oganda makwaro wito thuolo mag tije kendo koro kale ngima matek gi familia mekgi. In the survey that we conducted last year, we highlighted that there were over 5,000 jobs that had been lost. And of course, we've seen more jobs being lost since then, more enterprises closing down. In this region in particular, enterprises have also closed down. So we need to look at the state of businesses and why businesses are closing down or relocating or reducing their workforce to be able to keep people in jobs. So for us, it boils down to supporting enterprises to be competitive. Komachielo, gikoni dwaro nitiere mar piny Kenya keto thenge pogruok manie kinde kod piny Sudan, to chutho kaluwore gi lal mapek magikoni ne oyudore pacho ka, bang' Sudan kumo majan mawuok e pacho ka donjo e pinygi. Deeply concerned about the ban by the government of Sudan on Kenyan tea imports since March 11 this year. This unilateral action has caused losses estimated at 2.4 billion Kenya shillings, with our tea stuck at Port Sudan on vessels en route or warehoused in Mombasa. So we call upon the government of Kenya to engage Sudan urgently and diplomatically to resolve this issue and restore market access so that we can sell our tea. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakaramogi mana kaka juma ka juma wakelo ni cheno mar gin kanye kawuono wamenyo ni Paul Onje, MCA machon Majunda e kar chung'o bura manyali Mombasa. Onje bang' bedo MCA kendo tiyo higni 5 sani oduogo e tije machon mar go randa
kendo loso dhoudi, kombe, dirisni e kind mamoko. Kata kamano oganda mathoth to pod dende ni mheshimiwa kata odoko ni e tij lwedo gi sani. Jata chenro Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. Paul Oswago Onje, achiel kuom MCA majunde kaunti ma Mombasa kar chung'o od bura ma Nyali, jal mane omi luor kagolo twak e County Assembly ma Mombasa. Mondo weri chuny mbaka mare chenro mare gin kanye, walimo dhoyodho wadh Nam Chumbi, mondo wabiel kode wach, ni nonyuole kure, to osomo kure. Onje en jarongo kama Gambo, Kambija sub-location. Manorongo. Location tiluongo ni Kolwach. Wan josakwa waora. 1983-84 kai. Emana chake klas achiel kokuro primary. Kora doga join kendo school Nyaburu. Mano koro sikunda mane dala Nyaburu primary school. Katimo 91 nadhi maber moluonga school Gilgil High. Koro Gilgil High ka atemo matek kaka nyadhi school ke jinaero school. Ko kadhi Nairobi takoni anko bunyalo cholo na pesa momo nadhi go school. To anko koni yes nyathinya mere dwa dhi school lakini oweso man go kunya yiena moda so ni pesa medhi kanye. Dhi school. Kinyalo yier wa kie tija mar bago. Tibiro bedo somebody. Kinyalo yie. Tiji ni ber. Takoni karangu ne joma na geno gimingisa no emadhi timona. Okanya dhi kech ka weto ngadi ma kolweta o. Edonje tij ba rwaka tij ba. Paul wacho ni kalure kod chal mane nitiere ne ongechore boma mondo chak menyo. Koro ka mano mia fundi moro ka puonja kaka isomo fut. Watiyo to na ngama nigi discipline. Koro ngeni bwana chopuonja ani tich ka pole pole to ji ko ngena nge tich. Koro msungu mane tiyo ni seche moko nitie ka fundi tiyo oseloro tich tiyo kora chaka pondo bange akwalo tools gi adi tiyo tich mano gi tiyo mano do ma tiek maler ko chiwo msungu moro msungu no kado oyuda ka tiyo ko kosedo ka tiyo maber to lido to dok kinyo mondo go kinyo bondo penjo funde to tijni ngamo tiyo funde ka budhie no ni to tich ngamo tiyo tijni en nga to tijni bondo rumo maber iwinja ko msungu no koni aya niluone Andrew Roberts ner gi ndege koro jatingwa gi ndege kuwuok Nairobi to kelo nyaka Loragai lodge lewa down kama nogede na nogero hotel na msungu wargi mono mia contract msungu no notimo na majabu na poko bi Nairobi odio kelo na full toolbox mag carpentry okelo na kaka sawadi oko ni wara hard working man Kinda kod chunye ne omiyo yudo tiegruok mong'ith e tije mar bao gino mane oko yango ni biro bedo yuto mare e ngimane. So after nyiewo mashinde no tachaka tiyo akele adhi ayaw tich koro mishomoroni koro ayudo kaka tij mashine be nopuonja gi anko na cha in fact management mar machine maintenance go tan matimo machine ko kethre an maloso gima ok nasomo moka losi en korka mota no mata lungu fundi mota lakini gikodongo tata timo maga timo kendo ka lungu fundi obed sharpening kila kitu. Paul noyudo tich kaka lasinga moro e boma maduong' ma Mombasa. Watieko koro waduogo wadok Nairobi. To kone indi moro ne gi tich Mombasa ka jioni luona timi joinari. En mano wiko kabisa mafaniche Mombasa mangima en mano supply nyako tende. En kambi maduong' kabisa. Kwa dhi kanto ngano mie tich. Koro wane jo lwete matiyo ne to be wan fundi. Koro chulowa. Kalo ko lengana ko bati. Koro ko tieko ne ngat mane lwete ber kabisa. Ongere kabisa ogolo ji mang'eny sakwa. In fact almost 80% jo sakwa matiyo tij bawu. En mogolo gi oko. Aduga tich moro gi msungu moro gine Nyali Moffat Court kai. Msungu ne gero apartment mo maduong' kabisa. Duto kiwuok ka jolweny kanyo. Tago lamire several times no konyal miya tich. No neno ni poda thin samoro ka ng'e tich. Koro kana awo e gidire sechete. Chieng' moro koro ni bana, I'm very tired with you. Let me give you job. I want to see your work. Omiya tich. Kaka na miya tich, omiya tich sample mano miya no. Kinyo kona ni bwana, ami kai loso tema kari ng'e mana tich kama. Kalore kod tudruok mare kod ji, kokale tije oganda no chako bedo kode kod chir, kendo chopo kuome kadwaro kony
e kidienje mopogore opogore ni mano nodhire siasa. An ga ng'at ji kana tiyo to na socialize gi ji. Koro Misho Moroni en kamoro mane chon kane winjo historia mare ne ji oluore ne en ga gi guns gi thagis to ne wan gi osiepna moro ne iluongo ni Meya wuod Kano. In fact na ike last year no tho. Koro Meya ni ne wan go kode no wadwa winjore kode. Koro kwano mera wurongo jok machando ji gi jogi no wanyalo tieko wach kech ka wan wadak to jogi chando ji do wanyalo loso group mo ma jogi wamende gi ng'eni wan wadak ta koni bwana mano gima ber kabisa. Koro waloso group koro no wayi gi jokuogi mano wa make sure ni watieko record gi ma koro gwengo bedo maber ma koro ji daka ta gudi chienga ma gimoro onge. Koro ma joko ni kare ma ke joma timo maber kare ma ke joma jubeni telo no aka mane kaka na chako migrate from Bau dadi ang'owa kas na donje buche bende mang'eny koro buche mag welfare mag joluo koro adhi ang'era go tosiepe badhi amako gi koni bwana ni moromo en manyaka wami ang'owa koro an joluo manooma ni bwana iminya telo no ndok adhi kenda na ng'iso gi ni bwana miya uru ombulu bedo jabau to koro chako siasa e dwaroga ni mondo ti kod omenda to ere kaka ne otayo kampen mage ta ng'iso ni bwana an ing'eni kuyien udhi miya to udhi miya tadi timo gimodwa anu gi ngabu miya pesa tadi timo ka kudwar nyaka deke mugi une madich ko nu dugo no but pesa ta onge go ne gi solo na pesa kadongo kajacha ko ne gi volunteer ne gi gona campaign kech kane pesa mana nyagolo mara ma wuo nago campaign to ne onge go mana malongo mana nyalo golo but moko matindo tim nya mudgo njuwe ma go ka hawa gi to nan godo nigeje tich ne chula by then ne chula maber udonji od bura kaka MCA inyi jabao experience mari od bura ne chalo nade. In fact, experience mare od bau nyocha ne ber saidi molo kata jok moko jo bau go. Makata kedi assembly kacha. Gibro ng'isi ni wan e town wa manwa tieno. Poge neno leaders machal kodwa mane nitie kanyo kaka wuono. Ningeche wan kana wan kacha ne watimo gimoriere ma chike dwaro kaluwore gi committees mane wantie nikech an committee mara mano miya mana telo ne en county delegated on legislation. Atelo ne nyaka wuok assembly. Ochamo nyadhi moko kuom dongruok mane okelo e kindene. First of all, junda nengo gimiluongo ni street light no tho mang'eny. Na twe overtake malara 1,000 ningeche nadhi inspectorate awuoyo kodgi kase wuok gi jotelo timiya tabiro gi joka to gitwe na teini pige na kunyo negi mag boholgi mago be na kunyo negi mana keto negi kanyo aya saruji mana oma magi pesa na tadino godo yore maricho richo nyaka daraja moko mane chendo makadire makosa chuo mukore mago na bon leon tie aloso gi pesa na mago be na keto negi gurube bende na keta solo negi to chako biashara jo dala wanu biro ira ne jatelo ka ber go ala to kumonya chieme onge to jamsungu ni opidho maua kar ka ere kenya konyo maka koro kana temo manyo msungu ni mondo wuo godo tayudo ka o resist tadhi ang'iyo ni kenjie chik wan kacha watiyo gi chik tadhi ayudo ni gine ne road reserves belong to county government to nitie pesa manyaka ichul ma kipidho maua ni no to nitie pesa manyaka ichul fee michulo yearly machalo kaka license mamiyo ng'ato ok nyal donjo girino mamul koro nadhi ayudo ni ng'ato nyaka ok chul fee opidho maua to ling koro na mondo gi pick up gi joga mapudho maua tema koni chakuru tich kaka jatelo makanyo ma ji uso kanyo nyaka sani mago gik mane timo mana konyo godo ji kanyo okoni tuok wuok kamano fuok to pod neno e kit telo to kod dongruok fuok pod ng'eny kabisa telo especially kidhi e ground gik midwa no tim ng'eny to ok timre wakati mana tiyono nyithindo moko nonyumore modonje bugo motho inja because iyudo ka sagedo kigedo bugo to gikaw mukoko to giriwo to mukoko cha with time kosetogo to pek mar concrete hinge koro ka ji odhi ochung' e wiye kadiere especially no makoth chwe ni tipo mano kosienye to nyumore gi ji to bugni mo bathe kene kunyo ga very deep ng'eny gi dhi up to above the sea level ibedo mheshimiwa manyoro ne seche moko kore riembo to donje od bura assembly okinyi bede committee koro sani committee ni entiere idwo ikelo committee ni wakso ere kaka irwako gini endi okay wanyisi gima dhi mbele ani ng'e ni tiji ba uneno kaka hobby mara by the time mane asefwenyo ni ok na yudo second term mara kane Joseph dhi odonjo to natieko gimoro mana dweche 2 oda tadonje workshop achako goranda achako dhiro bao in fact ji nobiro mochok ni dhune mweche miwa osetieko pesa te osedoke workshop ochako tich inja ne gibiro magi chokore dhano moingo dhano 30 ni ai onje osetieko pesa
Onge pesa ma koro gimodo odhi uso mana gari. Ochogo randa kacha. Giwuoyo koda kata koni bana, ung'eni ukia gimotimo. Mae gima nokela timo Mombasa. Be mono miyo na ng'ado ticket. Nabiro tiyo tij ba Mombasa. Mano miya cha was just a privilege mane Nyasaye manoketo nutima nade. Umiya. Koro kano serumo dok kuma nonjo nodoke. Maisa nyaka dhi mbele. An maisa na ema dhi yeto mae gima nasomo. To kenda here nikech pesa moketo fuko na make serious. Kata kamano, okoni tije mar loso dhoudi, dirisi kod gik mamoko, miyo omenda mojuol, kendo choro yuto mar ngimane. Koro tija ni okonya maber kendo ok anit kech gi jogena. In fact ka wuok e assembly, an gi nyithindo madhi skul, an gi nyithindo madhi college. I thank God ni ogodi chieng' achiel ma nyathino oseriemb kata achiel. Ni school fee otamore kata nyathina monindo kech nikech pesa wuok e iye ka. Koro gima miya chiemo amako gi lweta digo. To gimoro luore mana ni ng'ato ikawri ni in koro isedhi e class mamalo. An gima nasome life manopuonja gi joma riek. Ni life en gi categories moko adek. Nitie piny gi kati gi malo. Koro nyaka irwak mobiro ni seche ma gibiro no. To ok gin permanent. Paulo chuto rieko mag ber mar siasa to kod rach. Siasa kopo ni ok ijipanga maber, to siasa nigi lal mang'eny. Siasa nigi lal mang'eny. Keje siasa seche mogoni ombulu kidonjo, ti wuoro ni isetimo nade, ni iseyudo karin moyudi. By the time mano gono ombulu kadhi assembly, na ng'ina donjo, man koro adhi mabito kota ndani ya mafuta mar pesa. Lakini kana donjo kucha ido ka kendo nitie chude moko ma kendo ni kuchocho, magine manyake lami gi kendo, e ka dipoke nyayudo gimoro. To gin bende, ogidwa ni yudi. Okoni bedo Maria Kathuol, kendo orwo kaluru manie Sigol, manerese etie kinoganda, ma ok oganda mag Luo. Jopiny nokawo maber, kech ing'eni gima nomedo konya momiyo jopiny be norwaka mano miya bedo gi tich ayot. Tiya ni nokonya lot. By the time mana kawo telo, jopiny mane ni workshop mana puonjo tich, nan gi jogi riembe dhano 10. Mana puonjo tich masani gin funde gi chiemo gi nyinga. Koro ka gibiro ka to gimbe gidok miechgi to gigona campaign gi dhogi. Kech gitiyo ka gitieko tich, asepuonje tich to menda miye tich kuma odhi tiye. Kech ero kan gi sites. Tije ni workshop ka giloso dhoudi to gidhi gitweyo, giloso kabede. Watimo tich mora mar fitting mar ot kata obed ot aina mane. Kech alonya ke go quotation. To bende jopiny pod yuko jamna kuome, koso noduono morumo chuth. Jopiny to pod luonga ni mheshimiwa nyaka kawuono, kendo that respect gimiya. En mani koro jomoko nigi wich kod king'eni koro kiti, koro kiyot mondo mi gichomi ahinya. To moko to biro koro gima time ni inyalo akonyogi gima tin mayudo. Koro piem ogi nya keto piem nikech kuma oketi tiyo onge. Ung'eni mane golo mari marufuko. Bang' Baka, MCA mane piny oluoro chako mulo bepene to kod masinde mage mag tich. Okoni opuonjo rowere buora mathoth e kaka nyalo yuto kokale tijni. Nyakora Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende puonjori kidienje mag ngima adek mochuno. Jata chenro mari kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru, thon kajidhi kendo kajiduogo. Oriti masani. Mano ko ibudo godong war gi Joseph Afrikane, ngoro mon mabeyo. War mabudo war ga kel kuga nyamora ma faili kagata. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani mod jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani.
wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam. Mondo kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrich. Maban kundi mwere. Dala naka okadwe. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. hera ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day Peninsula Tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Wij tuak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni kendo kwan ma jong'wech maromo 111 nopiem e ng'wech mar mita 5,000 e odiechieng' mokwongo mar piem mag Athletics Kenya. Festus Kaptum mawuok Synonym ema notieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 13 second 42.74 kiluwe kod Pasanj Kitonga mawuok Eastern. Mesha Kimutai mawuok Sinoin notieko e thuolo mar adek e koko korka steeplechase ma jok mamine Sharon Chepkemoi kod Diana Chepkemei mawuok Lemotit Camp ema nobedo joloch kiluwogi. Kaluwore kamano nolugi machiegni gi Anastasia Langat. Tukego dhi nyime kawuono e alap ma Ulinzi Sports Complex. Kwa nafasi ya pili, kumbuka mshindi amekuwa ni Emmanuel Kiprotich kutoka South Rift. Nyakwa Ramogi wachopo e giko mar weche manyien mag migago. Wasomane moko kuom ote mobiro nwa kaja ka Black Migago ler mano waneni gi Maritha Chieng' mar kawantie Kisumu mano Nyango Jalie ka entiere Malindi kaeto ma Faith ka entiere Kisumu. Migago biro no yo makare jaka Black au ng'ato nuore mathoth kairi bao moja deno kani kata Dogoman mar Game Got Regea owacho no neno news e makare. Ramogi ler kendo ber aneni gi yuora Emily Achiel gi wuoda Fanik, lakini siasa mar Kenya ka to dwaro mana lamo, lakini onge wach ma Sylvester wuod Migori. Mogik aneno ka nitiere ote ka aneni maler kabisa weche ma ukelo beyo nek ma Kenya ka waolgo to onge kata gima itime. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi wachako tudore kendo saa 10 weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng', bed gi odiechieng' mokwe.